Rrugën time me lot lava, emrin tënd kur s'u randoja, dritën tënde për herë të parë pava. Zemra fort filloi të të doja, sa dëgjoj për ty o Muhammed. Selamu alejke ja Rasul Allah. Selamu alejke habibi, ja Nabi Allah. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا الكريم، أما بعد. Bang' duoko ne Ruoth Nyasaye erokamano maduong' kuom telonwa ma kendo kawuono waduogo waromo e odiochieng' mogwedhi miluongo ni odiochieng' mar chokruok gi dho Kiarabu, odiochieng' Ijumaa. Jo-Islam chokore e ute Ruoth Nyasaye kalamo Ruoth Nyasaye. Wach ma wendo ma kawuono wakelo en wendo kuom joma pok owinje, lakini jogo mosewinje to ok en wendo sana nikech en wach ma ji ong'eyo. Wayudo ni Abdullahi bin Abbas, Abdullahi Obada bin Samit radhiallahu ta'ala anhu, hadithi mowuok kuom Obada nyathi Samit, kwe mar kwe gweth mar Ruoth Nyasaye odhi kuome, nonyiso jopiny wacho niya, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala, wacho nigi ni en adier makende ni jaote mar Ruoth Nyasaye, kwe gi gweth odhi kuome, nomiyogi puonj kanyisogi ni man shahida an la ilaha illa Allah, onyisogi ni jalno mabiro yie gi chunye maiye kendo biro wacho gi lewe ni onge Ruoth Nyasaye moro amora milamo e wang' piny kar kae mak mana ni en Ruoth Nyasaye achiel kende ma en Allah, jalno moyie kamano kendo odogo yie anna Muhammadan Rasulullah, kendo jalno odogo yie ni jaote Muhammad en jaote mar Ruoth Nyasaye, wa anna Isa Abdullahi wa rasuluhu, kendo jal modogo yie ni jaote Yesu en ng'at Ruoth Nyasaye kendo en jaote mar Ruoth Nyasaye, wa kalimatuhu alkaha ila Maryama, kendo dogo wacho ni jaote Yesu en wach mar Ruoth Nyasaye ma Ruoth Nyasaye noketo kuom Bikra Maria, wa ruhu minhu, kendo en chuny kuom chunje mag Ruoth Nyasaye. Jal moyie kamano ero odogo yie ni anna aljannata haqqu wannaru haqqun, odogo bedo gi yie motegno ni dala maler nitie kendo en chwech mar Ruoth Nyasaye adiera, kendo odogo yie ni waljannatu haqqun wannaru haqqun, odogo yie ni majobel be nitie to en gima ne yudre kendo en gima adieri. Adkhalahu Allahu aljanna ala ma kana min amali, Ruoth Nyasaye biro rwake e dala maler kaluwore gi timbe ma otimo mabeyo mamoro chuny Ruoth Nyasaye. Ma kende oromo miyo ng'ato obed ja-Islam, ke ja-Islam oyie ni Ruoth Nyasaye en achiel kende kendo odogo yie ni jaote Muhammad en jaote mar Ruoth Nyasaye. Ja-Islam nigi yie motegno ni jaote Yesu en dhand Ruoth Nyasaye kendo en jaote mar Ruoth Nyasaye, kendo ja-Islam nigi yie motegno ni en wach mar Ruoth Nyasaye, Ruoth Nyasaye nowacho alqaha ila Maryama, wach ni en wach mar Ruoth Nyasaye noketo kuom Bikra Maria ma en Yesu, wa ruhu minhu, kendo en chuny kuom chunje mag Ruoth Nyasaye, moa chunje moa kuom Ruoth Nyasaye. Wan duto to wang' piny kar ka wan chunje ma Ruoth Nyasaye nochweyo, kaachiel gi Yesu ne en chuny ma Ruoth Nyasaye nochweyo. Wa anna aljannata haqqun wa nara haqqun, kendo wadog wayie ni dala maler nitiere ma en gi dho ni shamba la Edeni, janna en gima adiera, wanara haqqun, kendo wadog wayie ni mach mar obel en gima Ruoth Nyasaye oiko. Joluo joluo moko luongo ni mach maj obel. Koro majni en mach mar adiera, nowang' jogo mane timo mane timo richo. Kendo no jogo mane beyo ne donj ei dala maler ma entie ngima ma nyaka chieng'. Ma omiyo jo-Islam lemo pile ka pile bang' kosebedo gi yie aina ni endi, olemo pile ka pile mondo mi ola odonji e dala maler kendo oyud Ruoth Nyasaye orwake ei dala maler, dala mantie gi malaikni, dala mantie gi ngima ma nyaka chieng', dala ma ogwedhi, ma ng'ato ka ng'ato onego bed ni lamo Ruoth Nyasaye e bwo chik mar Islam mondo mi odonj e dala maler, mondo mi odhi e dala mogwedhi mar Ruoth Nyasaye. Wachonwa e buk mar Quran niya, wal imanu bi anna aljannata haqqun wan naru haqqun. Yie bed gi yie motegno ni dala maler en gima adieri. Yudruok mar dala maler e kuom Ruoth Nyasaye en gima adieri. Kendo yudruok mar mach en gima adieri e Ruoth Nyasaye. Wa annahuma makhluqatani, kendo dala maler kod kar dak mar mach gin chwech mag Ruoth Nyasaye ariyo. Gin chwech mag Ruoth Nyasaye ariyo. Ruoth Nyasaye ochweyo dala maler, to Ruoth Nyasaye oduogo ochweyo kar dak mar mach miluongo ni maj obel. Ochweyo mondo mi jogo motimo richo ne donj kanyo, jogo motimo mabeyo donj dala maler. Aljannatu fi samai sabia. To dala maler ni kune? Mondo mi wang'e ni kwawuok e piny ka kwadhi e dala maler to wadhi wadhi kune, en kuma chal nade? Entie ewi polo mar abiriyo. Entie ei polo mar abiriyo. Wasakfuha arshun. Kendo wi tado mare en kom duong' mar Ruoth Nyasaye. Ruoth Nyasaye mani malo maloyo gimoro amora. Wi tado mare en kom duong' mar Ruoth Nyasaye ema nitie wi dala maler. Wannaru tahta ardi sabiyati sufla. Kendo mach mar obel yudore mana e bwo lowo mar abiriyo. Piny ka nitie pinje abiriyo, lowo nitie lowo tieng' dibiriyo. Malo bende nitie ponde abiriyo ma Ruoth Nyasaye oiko ne jochwech mage mantie e wang' piny kar kae. Koro kar mach ma kama Ruoth Nyasaye okete mach ma odhi miyo ji sand en e bwo lowo mar abiriyo. Wahuma makhlukatani, to gin duto gin chwech mag Ruoth Nyasaye. Kad alima Allahu taala adda adada ahli ljannati waman yadkhuluha. To kendo Ruoth Nyasaye nigi ng'eyo matut kuom jogo, kuom kwan mag jogo mabodonjo ei dala maler. Jogo man yawnigi dhoudi madonjo ei dala maler, Ruoth Nyasaye manigi kwan gi. Kendo ng'eyo ni jok ma kama ne donj ei dala maler. Waman yadkhuluha, kendo jogo ma donjo ei odno, Ruoth Nyasaye ong'eyo ni jomage ma ne donji. Wa adada ahli nar waman yadkhuluha. Kendo Ruoth Nyasaye odogo ng'eyo kwan kar kwan mag jogo ma donjo kar dak, dak mar maj obel. Ruoth Nyasaye oseng'eyo ni gin jok machal nade, to girom nade, gin gi gin gi idadi macha- marom nade. La tafniyani abadan. Dala maler kod mach kod kod maj obel gigi ok nirum nyaka chieng'. Gin chakruok mar piny gintie kendo giko piny ginibedie. Baqa biqauhuma ma biqaillah abadan. Gidong' ka gin gi Ruoth Nyasaye nyaka chieng'. Kaka ne gichakore, gichakore Ruoth Nyasaye kendo gidong' ka gin gi Ruoth Nyasaye nyaka chieng'. Na wa Adam alayhi kana fi jannati baqiya al-makhluqat. Fa akhrija minha ba'dama asa Allah subhanahu wa ta'ala. Adam ma en wuon piny kendo wuon ji tie e piny kar ka ma iwinjo ka wuon ji wacho ni ja ni wuod dhano. Yani mwanadamu. Kiswahili wacho ni mwanadamu. Mano nyathi Adam. Adam ma en wuonwa manoketo onyuolwa wang' piny kar ka kaachiel kod chiege miluongo ni Hawa. Ne ginie polo. Kana fi jannatil baqiya. Ne gintie e dala maler e polo. Basto Ruoth Nyasaye nogologi e polo bang' ka jachien nosewuondogi ma giwuok e polo. Ka jachien nosewuondogi ma gichamo olemo ma Ruoth Nyasaye odagi ni kik gicham, Ruoth Nyasaye nogologi e polo. Ma gino nomiyo Adam noywak higni mang'eny. Kowacho niya, ukhrijtu min daril karama ila daril fadaha. Owacho ni ogola e ot mar gweth kitera e od chandruok. Nyiso ni dala maler kidonje en od gweth. Onge chandruok e iye. Idak ngima maber ma nyaka chieng'. Onge dhi tich. Ichiemo kaka idwaro, inindo kaka idwaro. Onge tho e iye kuno. To kar dak marach en mach. Koro kopo ni ibiro e wang' piny kar ka, ogoli kuno ibiro e piny kar ka, nyaka ibed gi chandruok mang'eny. Ipuro, chandri, idhi e tich mang'eny eka iyud chiemo. Lakini dala maler ng'ama obedo e dala maler kucho cho en ochiemo kaka Nyasaye dwaro. Sa ka sa bok odhi tich. Koro omiyo Adam alayhi salatu wassalam, Adam kwe gi Ruoth Nyasaye odhi kuome, noywak aduwa higni mang'eny kokwa Ruoth Nyasaye ng'wono mondo mi Ruoth Nyasaye ong'wonne kuom richo mane otimo ma jachien nowuonde motimo kuom chamo olemo. Koro omiyo owadwa ja-Islam, kama intie e wang' piny kar kae, tem timo timbe mabeyo mondo mi idonj ei dala maler. Kata jal mapok obedo ja-Islam ma be koro winja sani, tem timo timbe mabeyo mondo mi idonj ei dala maber. Al-imanu bil yawmil akhir bi jamii ma fihi. Achiel kuom timbe mabeyo ni iyie gi odiochieng' mogik. Iyie gi ndalo giko piny. Wa mimma fi yawmil akhir. Kendo giyie ni nitie gigo ma biro timore e ndalo giko piny. Achiel kuom gigo mane wane chieng' giko piny en Janna, en shamba la Edeni, dala maler. Wanar, kendo achiel kuom gigo mane wane en mach mar obel. Wahuma dar al jazai, udigi dala maler kod maj obelgi gin udi mag chudo. Ng'ato ka ng'ato ibiro chul kaluwore, ibiro rwake e ot ma owinjore orwake. Ka in ng'at dala maler, ibiro rwaki e dala maler, ibiro chuli chudo magi ting'isi ni idonjo e od cha. Ka in ng'at ma otimo timbe maricho, ibiro kawi ting'isi ni idonjo e od obel, yani maj obel. Koro omiyo ka in e wang' piny kar ka kik ibed ni itimo richo, kik ineg ng'ato, kik igo ng'ato, kik iyany ng'ato, kik ng'ato wuondi ni Yesu biro konyi. Aa, lam Ruoth Nyasaye in iwuon, konyri in iwuon. Makri gi Ruoth Nyasaye in iwuon. Kech kochopo chieng' giko piny, initing' misiki in iwuon. Gima nitimo emomiyo Ruoth Nyasaye, ema Ruoth Nyasaye ne ndik e wiyi. Ng'ato ka ng'ato biro chung' kar tiende en owuon gi gima notimo. Kane ijakuo ichung' kar kuo mari. Kane ijachode ibiro chung' ewi chode mane itimo. Ok dang' Yesu bi goli e chode mane konyi ni koro en iwang'e mach to in idong' ka idhi kama ber to nichodo. Mano miriambo. Koro ng'ato ka ng'ato tem matek mondo mi ilam Ruoth Nyasaye gi ratiro ma Ruoth Nyasaye dwaro, idonj ei dala maler. Wacho ni wahuma daran jaza falmu'minu fi jannati allati uidat lilmuttaqin. Jalo moyie gi Ruoth Nyasaye ne donj ei dala maler, dala moik ne jogo moluoro Ruoth Nyasaye. Dalano, dala mar mantie gi akuche maleyo, gi malaikni maleyo, kendo oikne jogo moluoro Ruoth Nyasaye. Almuttaqina hum alladhina yakhshawna rabbahum sirran wal alaniya. Jogo moluoro Ruoth Nyasaye gin jogo moluoro Ruoth Nyasaye ka gin kama opondo kendo ka gin kama neno. Gin ei mudho giluoro Ruoth Nyasaye. Gin kar ler giluoro Ruoth Nyasaye. Ok dang' ibed ni luoro Ruoth Nyasaye kar mbele ji iluoro Ruoth Nyasaye. Irwako koti gi tai inyiso ji ni iyalo. Lakini kochopo gotieno tijakuo. Ichopo gotieno in ja mushirikina. Ikwelo kendo ichodo itimo timbe maricho ma Ruoth Nyasaye ok orwako. Mano iwuondo Ruoth Nyasaye. Koro muttaqina hum alladhina yadkhuluna fi jannati. Jogo moluoro Ruoth Nyasaye gin e jogo mane donj ei dala maler. Kendo dogo wacho wacho niya, wal kufaru fi nnari allati uiddat lil kafirin. To jogo miluongo ni jokafiri, jokafiri gin jogo makia Ruoth Nyasaye. Jokafiri gin jogo makia Ruoth Nyasaye. Onyal nyalo bedo ni itimo mabeyo kendo ilemo kata iyalo, itimo timbe mabeyo sana ma ji neno ni ng'ani ng'ama ber sana, kar ijakafiri. Nikech ikia Ruoth Nyasaye. Hera ma inyalo timo hera ma jarote Yesu owene ji e piny ka mondo otim. Hera, iherri gi wadu kaka ne Yesu oherore gi ji. Lakini ikia Ruoth Nyasaye. Onge kata dang' iket ni ihero ji e wang' piny to Ruoth Nyasaye to ikia. Koro omiyo nyaka ibed ng'at ma ohero Ruoth Nyasaye mokwongo. Hera mari gi Ruoth Nyasachi nyaka ikwong iket mbele. To ma ok en hera tu. Nyaka ibed ng'at ma obedo piny gi buk gi kalam mondo opuonji ng'eyo Ruoth Nyasaye. Koro inyalo yalo migo koko mi jajni mi kor gik mang'eny sana. Kara in achiel kuom jogo madhi moko mach. Nikech ikia Ruoth Nyasaye. Itimo branches mag lemo lakini moko to ok itimo. Ing'e kia siro mar lamo Ruoth Nyasaye. Koro lamo Ruoth Nyasaye kachiel, ng'e Ruoth Nyasaye ni ing'e Ruoth Nyasaye en achiel. Yie ni jaote Muhammad en jaote mar Ruoth Nyasaye. Yie ni Yesu en jaote mar Ruoth Nyasaye kendo en wach mane Ruoth Nyasaye oketo kuom Maria. Kendo en roho maler moa kuom Ruoth Nyasaye kuom roho duto mane Ruoth Nyasaye ochweyo. Mano e king'e Ruoth Nyasaye. Mondo mi itim kamano in ja-Islam. Mondo mi ng'ato oyie gi yie aina ni en ja-Islam. Bas to lamo Ruoth Nyasaye lemo abich, okwayo, otweyo, timo timbe mabeyo ber Ruoth Nyasaye, ogeng'ore gi timo timbe maricho, Ruoth Nyasaye rwake kar dak maber ma dala maler. To ka in kidwa kidwa wacho ni jaote Muhammad en Ruoth Nyasaye, idwa wacho ni Yesu en Ruoth Nyasaye, idwa wacho ni jootego onego bed ni lamo, mano in mushrikina. Tastahiku nara jahannam. Onego bed ni donjo dak kar dak marach mar mar mach. Fahuma dar al jazaa, koro udi gi gin udi mag chudo. Jogo motimo mabeyo ne rwak ei dala maler. Jogo motimo maricho ne rwak ei dala mar, mar, mar majobel. Wa dunia darul amali laysa fiha jaza. Piny mwadake ni en kar dak mar timo timbe mabeyo. En kar timo timbe mabeyo. Wachalo jok manie sikul. Jopuonje neno akwa wasomo. Bas timiyowa penj e wang' piny kar ka mondo mi wakadh penj. Onge penj matek kadho kama Ruoth Nyasaye. Omiyo seche miwuotho kama iwuok e odi kidhi kata e chiro, ing'e ni in e kindi gi Ruoth Nyasachi. Kendo ing'e ni in e kind penj maduong', Nyasaye omiyi penj. Mondo mi ikadh penj cha en ni iwuoth gi iwuoth kiluwo Ruoth Nyasaye. Nyaka ang' ia e chiro michak iduog e odi, iwuoth kiluwo Ruoth Nyasaye. Inind kiluwo Ruoth Nyasaye. Iwuo kilamo Ruoth Nyasaye. Gimoro amora mawuok e dhogi obed wach mar Ruoth Nyasaye. Ok ni ing'eyo gigo duto te, itimogi, iluongi ni madha, iluongi ni shek, iluongi ni past, to in timbeni ikia Ruoth Nyasaye. Iyo, mano nyiso ni in ng'at malalo ji e wang' piny kar kara moki mar mach. Piny ka en piny mar timo timbe mabeyo. En piny, piny mar ni wabed osiepe Ruoth Nyasaye. Walam Ruoth Nyasaye, wang'e Ruoth Nyasaye. To akhira darul jaza, giko piny en ot mar chudo. Walaysa fiha amalun, onge tim onge no gimoro ma idog itim bang' kosechuli. To ng'at motimo timbe maricho, omiye richone. Ng'at motimo timbe mabeyo, ibiro mi beyo mage. Koro kosemiyi beyo magi midonjo e dala maler, bas in koro ipondo raha. Kosemiyi misiki mag richo, mar kong'o mane imadho mang'eny, mar chode mane ichodo mang'eny, mar kuo mane ikwelo, mar kuotho mane ikuotho, mar juok mi gundi ogundo guniano iting'e donjo godo e dala mach mar obel. Koro omiyo wailun lihadha rajulun. Ma en sand maduong' kuom ng'atni ma ibiro mi msigo mar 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 sand, msigo mar mach. Wa min dhalika jannatu wan nar hadha madhkuru fi Qur'ani fi mawadhi. Kendo kwadog wang'iyo dala maler kod mach gigi te oluongi ei Qur'an. Qur'an oluongo nying dala maler. Wacho niya, oiddat lil muttaqin. Dala maler en ot ma oik ne jogo ma oluoro Ruoth Nyasaye. Kendo dogo wuoyo kuom mach. Wacho ni mach oiddat lil kafirin. Mach oik ne mana jogo motimo richo. Kani neko, kani kwelo, kani kwalo gi ng'ato, nitimo ne ng'ato marach, inidonj kar dak marach ma jobel. Koro omiyo janna kod mach kod nar gi gik moko ariyo ma gin twech mar Ruoth Nyasaye. Lakini ochwewa mondo mi watim timbe mabeyo, wadonj kar dak maber mar polo, ma en dala maler. Ok ochwewa mondo mi wadonj kar dak marach mar mach. Koro jomoko dwaro shortcut ma gin giwacho niya ni gikelo miriambo kuom jaote mar Ruoth Nyasaye. Mamba nyalo bedo bedo pia ni miriambo king'iyo. Kenyatta wacho niya ni notho ni richowa. Eh, richowa onege, otho ni richowa. Wakawa ni wach ni waket richo wuok ang'o? Richo kwanza wuok i ang'o? Chumbuko la dhambi ni nini? Richo wuok kuom ang'o? Richo biro kuom ng'ato ka ng'ato vunjo sheria ma chike mag mamiyo ng'acha bedo jaricho. En kiketho chik moro amora in jaricho. Kiketho chike mar Kenya ka sani moko chik mar Kenya wacho ni kik imadh kong'o mar aramu. Idhi imadho kong'o. Basto mani wacho ni iketho chik. Ka polis oromo kodi e dag kong'o imaki nikech iketho chik. Mondo mi ng'ato obi ogolni richono ero, mondo mi kik ibed ni kik ng'ato neni ni timo richono ero, nyaka gol chik cha motweyi mondo kik itim richo. Koro wapenjo niya, jaote Yesu, Yesu notho nogolo chike. Notho ni richo ndio. Je, nogolo chike? Koso nogolo chike? To ka nogolo chike, ang'o momiyo kawuono nyaka kawuono pod chike mako ji? Pod ok inyal wuotho free kaka idwaro. Mfano wan gi dhok, in gi dhiang' dalau kacha cha, ei dala kacha in gi dhiang' maber. Dhiang' ni onyuolo nyathine ma rwath. Ma rwadh cha odongo dongo dongo mobedo maduong' mobedo rwath mang'ongo kabisa. Koro odhi oidho min gi. Dang' iyaw ni mastaka notimo richo nikech onge chik momake. Koro wan joka dhano kawuono dang' idh mamau ok inyal. Nikech en gima rach kendo en tuo marach ahinya. Manyiso ni nitie chik momaki nyaka kik itim gima chalo kamano ero. Ma kopo ni itimo tidonjo kuom e dala, dala mar mach mar obel. Ang'o momiyo Ruoth Nyasaye oketo mach? Nikech ng'ato ka ng'ato nyaka bed gi richo manotimo. Koro ng'ato nyisi ni ng'ane notho ni richo. Richo ma kara magi kara manogolo. Kara ang'o momiyo Ruoth Nyasaye oketo mach? Kara ang'o momiyo Ruoth Nyasaye oketo ot maler ma nyaka chieng'? Gik moko ariyogo ochwegi nikech ang'o? Mondo mi watim timbe mabeyo wan wawegi. Mondo mi walam Ruoth Nyasaye wan wawegi. Mondo mi wang'e Ruoth Nyasaye oko gi iye. Mondo mi ng'ato ka ng'ato opuodre en owuon kalamo Ruoth Nyasaye. Ma kik ibed e wang' piny kar ka ni ng'ato ni jaote nosetho ni richoni. Mano miriambo. Lam Ruoth Nyasaye kendo iher Ruoth Nyasaye in iwegi mondo mi ikonyri iyud konyruok maduong' ma nyaka chieng' kendo idonj e dala maler ma Ruoth Nyasaye oiko ne jogo. Ma kik ibed ni in koro imadho kong'o, in koro ichodo, in koro itimo timbe mag anjawo, to chik riti ma Ruoth Nyasaye. Chike mag Ruoth Nyasaye ketho aketha nikech koro in oseweyi free, ok nowe ji free. Onge ng'ama no biro tho ne richone. Koro omiyo tafadhali lam Ruoth Nyasaye. Ruoth Nyasaye wachonwa wachonwa buk makwaro niya inna jan aina yashrabu biha ibadullah aina yashrabu biha ibadullah yufajirunaha tafjira aina yashrabu biha ibadullah yufajirunaha tafjira يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا aina yashrabu biha ibadullah ei dala maler nitiere gigo mag math ibiro madho juice maler mogwedhi Ruoth Nyasaye ibiro madho chae mogwedhi Ruoth Nyasaye ibiro timo timbe mang ibiro chamo gik mabeyo beyo gigi eki oik ne jalno malamo Ruoth Nyasaye maywak ne Ruoth Nyasaye mong'e Ruoth Nyasaye inyalo ywak ne Ruoth Nyasaye tikia Ruoth Nyasaye ma be bed king'eyo nyaka itang' kama ywak ne Ruoth Nyasaye inyalo ywak ne Ruoth Nyasaye to kare ikia kata Ruoth Nyasaye miywakne in iywak aywaka nikech ji ywak ti ng'at ma en olwa alwa niya wuonwa notho ka kata kwarwa notho ka kata dawa notho ka koro an nyaka atho mana kanyo mano fuwo lam Ruoth Nyasaye gi ratiro kendo ing'e Ruoth Nyasaye inna shiddat alharri min fahir jahannam Jaote Muhammad dogo puonjowa niya, kwawinjo liet mang'eny e wang' piny ka kaka sani koro piny ka kinindo gotieno iwinjo liet mang'eny mibol nyaka oget oko. Iweri gi onget, sani nitie liet moro omedore. Iweri gi onget, onget, onget bolo, nitie kuonde ma liet omedore mang'eny sana. Ibolo onget kucho, ok idwa winjo wach onget nikech liet ng'eny. Jaote Muhammad wacho ni hakika liet mang'eny ni wuok kuom majo bel. En yweyo macha yweyo go kaka macha medo yweyo emomiyo liet wayudo malo koni. Koro mano liet kende emomiyo igo nyaka law, liet kende emomiyo iywe nyaka luya, liet kende emomiyo igonyo koti mirwako mikete goki miwuotho kiting'o. Mano liet mana mana mar Mungu kuom jahannam e bwo lowo kucho cho mobiro nyaka malo ka. Koro kopo nokayi monyumi in iwuon ei majno inyalo timo nang'o? Koro omiyo ittaqullaha wattaqu nara allati waquduha an-nas wal hijara. Ruoth Nyasaye wacho ni luoro mach ma ruoth ma ramoki mare en an gi in kod kidi. Kobol kidi ei majno, majno bebni moloyo yugi. Kobola ei majno, majno bebni moloyo ng'ata ng'ata. Koro omiyo wayal wach Nyasaye to wayal wach Nyasaye gi ratiro. Kik wayal wach Nyasaye mondo wamor ng'ane kata ng'ane ohera kata ng'ane otim kama. Yal wach Nyasaye gi ratiro. Kendo ichikri gi wach Nyasaye tir ma kik ilal ji e wang' piny kar kae. Kach kumwadhiye pod bor to waiko ne ji waloko chunje ji mondo mi ji ong'e Ruoth Nyasaye. In jalno ma kono chung' gi kitabu mar Ruoth Nyasaye, mochung' kono gi Bible mar Ruoth Nyasaye, ochung' kono gi Quran mar Ruoth Nyasaye, ng'e maber ni kisechung' gi bugno ichung' ne loko chunje ji. Ok onego bed ni kendo in miloko chunje ji ni kia kata ng'at miloko ni chunje ji. Onego bed ni ing'e Ruoth Nyasaye oko gi iye. Kik iyal gik ma propaganda. Kik kel historia maonge. Kel gigo mantie e andike mag Ruoth Nyasaye. Inna jahannama ja'ala Allahu li jahannama fa nafasaini. Ruoth Nyasaye wajaote Muhammad wacho ni Ruoth Nyasaye oketo ne jahannam no, miluongo ni jahannam ma jobelno Ruoth Nyasaye oketo ne pumzi ariyo. Nafasan fi saif, pumzi mokwongo ni oyweyo ndalo liet, liet cha mano yweyo mar jahannam. Kendo pumzi mar ariyo ndalo koyo ma koyo ng'ich miyo nyaka ka gima koth chwe, mano yweyo mar jahannam. Koro omiyo tafadhali lam Ruoth Nyasaye kendo iher Ruoth Nyasaye kamoro amora ma intie, wala tamutunna illa wa antum muslimun, ma kik utho e wang' piny kar ka, mak mana ka tho oyudo to tho uru ka un jogo modonjo e din moyie ni Ruoth Nyasaye en achiel, jaote Muhammad en jaote mar Ruoth Nyasaye, jaote Yesu en jaote mar Ruoth Nyasaye, kendo en wach mar Ruoth Nyasaye obolo kuom Bikra Mariam, kendo en chuny, en chuny kuom chunje mag Ruoth Nyasaye. Ruoth Nyasaye noore wang' piny kar ka mondo mi otine kaka jatich mare. Wa ila huna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ruganti